chandruok ma wan go e thurwa ka en ni jopiny yiero joma nigi ji, joma gihero, to ok giyier jomoromo. Gimomiyo ginyal yiero jomoromo nikech onge ng'ama opuonjogi tij mjumbe. Gin giparo ni tij mjumbe en pogo CDF gi wuotho e liete. Mane ma giparo. Ing'e ni atamalo chiegni 90 mar joma go kura ok luw gik matimore e bunge. Ok ging'eyo gik monego timre e bunge. Omiyo ok gibi yiero joma beyo, gibiro yiero ng'ama wuotho kod yogo kod gi mbaka. Kata ng'ama ok nyal ndiko nyinge maber. Kata ng'ama ok nyal somo ripode madongo ma bunge ka. Ing'e ni bunge kacha imiyo gi ripode madongo kabisa. Kendo nyaka gindik ga ng'ama research officer. Naneno mjumbe moro ka research officer mare ondiko ng'ama norem e sikul gi D-. Oni research officer. Kura kia ni ng'acha to nyalo timo research. Mane momiyo ok onyal yudo gimodhi wacho e bunge. Nikech bunge kacha idwa ni dhi wach gima kiwacho to piny winji te nyaka joma riek mong'e ni mane wacho kare kata mano kiwacho maber. Omiyo chandruok ma wan go en ni jopiny ok yudi puonj maber ni mjumbe onego tim ang'o. To bende mane moru kaka political class ni jok miyiero kar ka gin jok ma onge kod ng'eyo. Ok obedo mana mor na ka an gi rem mar ng'eyo. To ka an gi ng'eyo moromo, daher mondo jopiny ong'e na ng'eyo mondo giyiera mondo adhi atine gi tijno. Nikech od chawa mokwongo wach ni en ot namba 1 mitimo kacha en loso ang'o? Chike. Chike ni e gima kata kiwuodi dwa dhi somo to nyaka yud e. Nyi winjo kaka jomo somo chike timore gi jomo kosomo chike e bunge gi senate. Idwaro ng'ama bith. Ng'ama bith emonego donje wach chike. Kata loso chike dwaro ng'ama bith. To in kidhi choko ng'ata ma kata gwen pok notelo negi ni embo yiere mjumbe nikech uwuoyo mamit, nikech dhoge mele ong'e wacho weche, ong'e pako jomotelo. Mane makilonwa chandruok. Ing'eyo ng'ama dwa dhi representi nikech bunge tich maduong' midhine en ni in emidhi chung' e lo jodalau. Maka nitie kura migolo ga chagwa to in emigone jo constituency ni te. Ka nitie chik miloso to wach miwacho no mar jo constituency ni te. To kiduntie gima jopiny dwaro e ofis moro, in emidhi e ofis no. Mane momi iluongi ni honorable. All your correspondence are honored. Koro ng'atni in idwa dhi represent jogi to chir tionge go. In idwa dhi represent jogi to mbi ma dhano nyalo bedo go makata donjo tikoni jatelo morero biro kanyo tionge go. To jopiny to yiere nikech ni nyiero imiel gi mon. Omiyo jopiny bedwa no puonji ni tich mjumbe en 1, 2, 3. Omiyo ng'amunego yier onego chal kama. Ekwa bro yudo joma ng'eny. To wach moro ni tinde waloko ni tich mjumbe en pogo CDF gi ywago jomotho. Kanye mwaketho go gini. Mwadhi ketho go wach ni. Dine wayier jok mabith. Di koro chandruok wagi tin. Nikech mjumbe ni en be mupogo nyaka gikeni mar piny Kenya. En emotimo budget. To kiyiero ng'ama ok nyal question ni mato dhi ka to kodhi ka okia gimomiyo pinyuno onego yud pesa moromo kama. Nikech kata gik matimore e pinyno okia. En tich pako jotelo madongo moloye kata jopiny koni kare ng'ani ni kodwa tiyiere. Erokamano ahinya Mwalimu Doyo Widi. Paro pod thoth nyakoro mujo. Waneno ote mayoro wadhi somo gimana ka wantiere kar ka. Yena mondo mialok tanga kwa chomo kama koro wachomo giko mano mara twak kama wantiere kar ka. Ada kelo twak mano mara choko pach jopiny kotenore koda medo kinde e apisi. Higni 5 koso higni 7. Jopiny wacho nade. Ma en paro mokel koda Senator Manandi Samson Cherargei. Kendo jopiny nogolo pachgi chieng' tich 5 juma mokalo. Anga winj pach wenda manigi studio. En paro ma girwako koso oyo to na